Chini keno nyako Ramogi bang' wuok e no pod wadhi nyime gi weche manyien. Jaod bura ma Kimilili Didmus Barasa idhi dinne ka obila kuom ndalo apar. Tok jamin buche kwayo doho mondo mi omed gi thuolo mar medo timo nonro ewi wach mitudego mar nek e odiechieng' mar yiero. Moko kuom jogo ma okwa mondo bed jonene gin jokanyo mag NYS kod apisa mag IBC e kind joneno mamoko. Burani ibiro winj tarik 24 mar dweni ka ninono kama apisi mar jomin wacho chopie gi nonro margi. Tumekubaliana kwamba Brian aliaga kufuatia majeraha mabaya kichwa ndio kutokana na risasi ambayo ilikuwa imepatikana katika ubongo wake upande wa kulia. Tumechukua ripoti, tumenakili hizo specimens tofauti tumepeana.